wigi nikech wan ok waluoro wuoyo to kwabi wuoyo kwaluor kar ng'iyo kaka gik mwadwarogi inyalo bedo implemented gin to giringe doho ka ging'eyo ni gine jomakosa to ka ng'adi matin kendo Zablon koro gidwaro buy time gidwaro nyiewo sa ka ng'adi matin kendo Zablon to wan to wasewacho ni wadhi endelea gi ng'anyo nikech ok wabi ng'anyo kwaluor to kwabi luoro ng'anyo. Tiwacho kanyo ni nitiere demands mopogore opogore ma nyaka sani koro TSC pok ochopo kare ahinya gino momiyo un kaka jopuonja mantiere buo kupeta pod untiere ndara kacha kendo kung'anyo kudwaro no chop dwaro magu duto. Twang'eni kapok ng'anyo makamano chakore chieng' wuok tich tarik 26 mano mar jumani ne uchwalo notice mano mar ndala 7 ne duol mandiko jopuonje tich TSC mar mondo mi ochop dwaro margu ero koro osenyiedhore lela ni TSC ok no chopo dwaro maru mane momiyo nyaka sani koro untiere ng'anyo. Kata kamano bende TSC osetemo kata mar mondo mi oluongu e mesa mar mondo mu bed piny upor wach to koluongu bende ubro dhi kose nang'o kalo ni nyaka sani wanyalo wacho ni TSC osemana tiyo kod doho mar mondo mi ochung ng'anyo maru. Erokamano Joyce, tarik 12 dwe mar 8 nwa register nwa dhi ka migao mar somo gi migao mar labor Ministry of Labor to nwa register a dispute ne wacho ni ne wagoyo kokwa last year higa mokalo ni TSC biro chulo wa pesa moro kanyo ma addendum NCBA addendum CBA en gima nomede CBA mano assign in 2020 koro last year ne gichulo dwe mar 7 sani no adhi kwa jopuonjo dhi e benki koseloro noyudo ka pesa no onge koro waneno ni mae dhi kelo wa gi lweny ka skul oyaw wa register dispute kwase register dispute mane stage mokwongo mar 2 ko bang' ndalo 7 tarik 19 wadhi to wa issue strike notice to in those occasions ndalo 2 go TSC duol mandiko jopuonj pok noluongo wa jatend migao mar labor manyien miluongo ni Dr. Alfred Matua ema noluongo wa notemo wuoyo kodwa gi jatelo manyien mar medo somo sekta ma somo miluongo ni Migos Ogamba. To koro kane TSC oseneno ni kara gini en gima lich nikech giseneno ni jokupet kara gin gi right nikech demands moko ma TSC emosebet kok tim matin kende ma sirikal pok otimo ng'eny gin gik ma TSC emonego bed ni timo. Adwa na ng'adi mana matin Zablon Awangi yena chief relations officer mondo wawuo Awangi yena mar mondo mi ng'adi matin ibo bedo kileronwa ni to gin weche mage ma migao mar somo setimo to mage ma TSC pok otimo makoro miyo un kaka jopuonj untiere oko e ng'anyo okio odiochieng' makawuono kata pod udhi mbele kod ng'anyo maru. Adwa ni makna mana paro no gi kanyo matin wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Homa Bay wang'eno odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka